Mag masawa otelie kwan mamalo mar jotuo kansa mane oyangi e higa mar 2024 ka gwenge mag nyandwat mar Kenya ema kansa tinie pacho ka. Ma en kaluwore kod nonro motim kod duol mar National Cancer Institute ma bende oyango ni kwan mamalo mar jotuo kansa gin joma mine kipimo kod joma chuo. Sirikal medo chuogo yore mag kedo kod tuo kansa mamedo nuro oganda mathoth e pacho ka. Kaluwore kod nonro mar duol mar National Cancer Institute, Ji moyo 14,000 noyud kod tuo mar kansa higa mar 2024. Ka kuom kwan ni ji 8,000 gi wiye ne gin mine, chuo ne gin 6,225. Kaluwore kod NCI, kit kansa abich mahinyo jo Kenya oting'o kansa mar thuno, mano mar dhood nyodo mar mine, kansa mamako dag nyodo mar joma chuo, kansa mar duol kod mano mar nyimbich madongo kata colorectal cancer. Kamano bende, nonro noyango ni gwenge mag Masawa otelie kwan mamalo mar jotuo kotelnegi kod kaunti ma Nyeri, Murang'a, Uasin Gishu, Meru e kind mamoko. Gwenge mag nyandwat mar Kenya kata kamano ofweny ni nikod kwan matin mar tuoni kamoting'o Mandera, Marsabit, Turkana e kind mamoko. Kaka yo mar goyo jek kedo kod tuo mar kansa, sirikal kawuono oyango komiti moyiedhi mabiro telie timo nonro matut kotenore kod tuo mar kansa. Oyango komitino, jatend migawo mar thieth Aden Duale okwedo kwan mamalo mar thoe mikelo kod kansa, kosingo ni migawo mare biro tiyo kod komitini e duoko piny kwan ma kamano. To make the right policy decisions, we must get the right data scientifically proven with evidence so that we don't do guesswork. Because at the end of the day, as the chairman said, every decision we make within the healthcare sector affects the patient. So the decision must be made right, it must be evidence-based, and it must be done timely. Chugo komiti no timore e kinde ma piny Kenya rakore kod kwan mamalo mag jotuo kansa ka geno en ni tij komiti no biro jaso thuolo mosebedo e weche mag kedo chutho gi tuo mar kansa. Simfros Okinda, Ramogi TV.